isebedo e piny kanyaka kendo iseluwo weche mathoth. En meko koso teko? Luwore gi ng'ama omaki. Komaki gobila to nitie kakoro bende mako ng'ato. Nwach komaki gobila to bende obila nyisi ni an obila wuok e station makama, abiro maki nwach kosa makama. Obila nyalo bedo gi law obila, to bende dware ni gibedo gi gimiluongo ni certificate of appointment margi maginyiso. Yes. Seche moko be waseneno kuonde moko ma obila ok omako ng'ato, otego ng'ato, miwacho ni abduction. Inwang' ka nitie some activists nchaneno komak Mwangi, to inwang' ka ng'ato dwaro ni mondo omake gi style. Jok ma activists gi ong'eyo ni komaki gi style ma igo koko timaki to igwecho. Ikiro tiendeni. Ikiro tiendeni. I-attract jok ma itiyo godo. No maki yo marach. But mano is not the case. Orbe ni mako ji gi standard procedure. Mondo bende okony japiny mondo ng'e ni to ng'ama imako ni. Imake go bila dieri, kosi imake gi joma undu. Wach podi nyalo mak ng'ato gi joma undu. Yes. Erokamano. Erokamano ahinya.